thoi mantie mana Nyalenda waka tiyudo ka yudhe owuok kendo dwa pur adier to pi muomo aora sama koth opong' cha maketh puothegi to magi gik minyalosi nikech gima dwarre en mana diking. Koro wakwayo sirikal ni be gimiwa alwora maber ka gineno aora mantie tie puothe tiloso diking mamiyo koro kata opong' to pi ok dhi mahiny puothe mag oganda matindo mosodonje gini nikech oganda matindo mosedonjogi ema kodhi maber to jok moko mapok odonjogi oneno to bo miyo joka mijing'o madonji machak wach mar puri ka gineno kaka wadgi dhi maber. Bende seche miwacho wechego mag pur thothne wathoro mana paro mago mag puothe dhi puro tipidho gimoro to dongo. Nitiere sekta mar gwen mar ng'iyo wechego mag gwen. Samoro inyalo bedo gi puodho to mana kaka wacho cha chal mar nyak mar lono osekethore kendo kata tem mana ni tim yango to ok onyal bedo maber. Goye mbaka ewi pith mar gwen. Ang'eyo ni ma bende en sekta bende ine gi lony mokalo, inyiswa matin kotenore kod mano. Pith mar gwen en pith maber ahinya kendo mae pith ma iboyudo ka ng'eny mag yudhewa nitiere. Gwen inyachak us ka en ndalo achiel. Koro wan gi yudhewa molony mane e uso nyithi gwen.